Nikech asetiyo ne jowa maber. I've been the best member of parliament for the last 7 years in a row. Nikech awinjo ga kata ka wajumbe moko nyiche wacho ni o ng'ato ka ng'ato tim tije. Ing'e ni an ok ginyal nyisa natim tija nikech aseyombo 7 years straight nyaka ne yiera. Kata wajumbe ma mbesenago. Mawacho ni o ng'ato ka ng'ato kia odong' e tape kia otimo. Chakre nchak tim nonro. Mwatimo CAT, mwatimo main exam, main exam ne en yiero. Percentage turnout kata mar go kura, an mayudo 94% average. CAT man watimo evaluation mineno mitimo timo kamae, an namba achiel pile ka pile. To an ba nyiso ji niya, rule madwa ni mondo ji o adopt. Nikech onge ng'ama nyalo tamo, onge ng'ama nyalo tamo ng'ato e tije motimo sani. Nikech for example kata an kadwa bedo governor, onge chieng' masewuok madhi e ofis governor matame ni kik osign check. Kata madhi e Makata assembly wacho ni idmone tiyo mayom. Eh, koro ema wuoro niya, onge chieng' masedhi ma anyise ni kik isign check. Onge chieng' masedhi ma anyise ni kik iger pi. Mago gero. Onge chieng' mosegedo ji e barabara modino ne tinga madhi payo barabara. Ng'ato ka ng'ato timo atima tich. To an asenyiso and I'm showing it by example in two ways. Anyiso jogweng'wa ni ka ok atimo gimoro manyien e gweng'u, ok igona kura. To katimo to koro chuni ni nyaka imiya kura. Nikech mano e gima noyiera. Namba ariyo, kata e empowerment mag youth apimo ni mana gima watimo gi jo bodaboda. Ok ada chiko mbele kuchocho ni kok wabro timo. Sani ema wachako gi jo bodaboda go, wamiyogi contracts, wapuonjogi kaka tich dhi mbele. Kamano kamano. To ng'ama nigi resources mang'eny moloyo ma Mijumbe nitiego. Gima mone ka ji oromo e forum koro iwachne mana ji nang'o an gweng'u ka atimo ma, an gweng'u atimo ma, gweng'u atimo ma. Tinde kwadhi adhiya ni waromo aroma kamoro ni ji oromo. Tawacho ni an to aonge wach gi ng'ato. To ng'ato ka ng'ato kawuono kama wantie ni osieme mana gima otimo. E gweng' moro amora mwarome, nyaka gweng'gi. To ni o mano koro idwa tamo jatelo tiyo. Mano koro idwa gine. Koro wawacho ni sani wang' ni onge ponde tipo njugu. Onge ponde bwo kitanda. Ka ok itiyo, gweng', street. Onge, yani kata tuoyi ma e dier ng'ech kama ka nyathi. Ka ok itiyo dala. To bende iwinjo kata ka president be nonuoyo gino ka en Mount Kenya. Nowacho ni ji owe ginene kama. Ng'ato ng'ato nigi thuolo mare mar tiyo. To be ka ng'ato dwaro kombi to nyisi ni kok itiyo tidhi dala. In gi thuolo minyalo correct go gino nikech pod wan gi higni 2. Kuny mana pi, los mana barabara, ket yath osiptal, to ka onge, fwa, odong' ka. Erokamano. Honorable Mark Nyamita, mano jaod bura ma Uriri. Erokamano nyako miwa seche gigo kodwa mbaka mag siasa. Mane kamoyo chenro marwa mar